maduong' saidi. Jok matiyo USAID go konyo ne gin jok mathoth. To kik wa blame sirikal nikech pesa mar USAID ok donje ei sirikal. En gima dhiga direct ne NGOs kata CBOs matiyo, to kendo ochako dhi ne direct ne ng'ama ikonyo cha. Gima bende wiwa kik wil, nikech kwan kata ma jo Amerika goyono to en kwan madonjo. En kwan ma seche moko ok donji. Billion bro nyisi ni ka gigolo bilion 1 to chiegni 70% mar pesano dok negi. Nikech nitiere dok ne jo Amerika. Nikech nitiere jok magiketo mang'eny e kinde kanyo kaka expatriates ma bende mana Amerika kuno gigeche madongo malokra ko yudo ka thoth pesa no kendo chako dok ne doka Amerika. Mano bende gima nyaka jingi. Koro korka kwan ni pesa no dhi ei sirikal, thothne ok dhi ei sirikal. Kada emani koro jo sirikal bedo gi nyao pesa mano winjo bende gikawo gitero korka tich gitimango magi gole sirikal mo winjo bende dhi korka tich en ma koro pesa mikwalo nikech jo USAID tima chilari adek. Mano is a wake up call ne wan waduto. Iwacho ni 207 obet nade yiero mabiro ang'o madhi loso siasa wacho payslip into koro wawuo yiero mabiro. Yiero ni to biro in 2.5 years. Ema jatend piny osewacho ni onge campaign migoyo kendo wacho ni nokoluoro ng'ata madhi bedo karakre kode. To nitie group machielo mawacho ni oyo kae siasa dhi bedo mag joge mano timo tel kod Rigathi Gachagua. Ineno payslip kata udhi bedo mar payslip na wacho mbele kanyo ni siasa in the final analysis en kwan emigoyo ka. Ni payslip makore wachono gin ji adi kae tigo didi gi 3 kata 4 kae ting'e ni to jok madhi go ombulu te gin ji adi kae to itim medo gi kawo oko kae to koro ibi walosi ang' nawe gi kae.